Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo tho makoch mar rawera Albert Ojwang ka koro dwaro mondo yud ratiro ne rawerano. Jood bura bende ne dwaro mondo jalup ogai mar obila Lagat ogwe tao kendo chiw picha mar CCTV manyocha ni e sel kama nyocha ogeng ne Albert. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Jotelo mopogore medo kwedo nek mar rawera Albert Ojwang ka gidwaro mondo mi obila oneni otim nonro makare mar nyiso jopiny ni en ng'a manyonego Ojwang. Ogai mar ODM Raila Odinga oro mos mage kotenre gi tho mar Ojwang ka bende ohum ni nyaka sani pok oketie ler ni en ng'a manogolo chik mondo mi mak Ojwang. Odinga okoni Ojwang odonje listi mar rawere mamoko ma osewito ngimagi e lwet obila akoro dwaro mondo mi kelie lela obila manotimo nek makochno. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseotend Kenya Kwanza ma owacho ni okawo ngima jo Kenya mayot ka akoro dwaro mondo mi jalup ogai mar obila Lagat ogwe tao. Oseo sirikal kuom donjore sando kendo nego rawere ma osebedo kagolo pachgi mbui kata mana bang' jatend piny kwayo ng'uono ir jo Kenya. Ng'uono mowacho ni wacho godiochieng' ka otieno to sirikal timo timbe mag mudho. E od bura kawuono, jood bura dwaro mondo mi jalup ogai mar obila ogwe tao kendo ochiw picha mar dedi kata CCTV mar sel e tesend obila ma Central kama nyonegi rawerano. We want all police officers who are involved in this matter in any way not to wait to be interdicted, but to, resign if possible, or action be taken by the National Police Service Commission. We want the recordings of the entry of Albert Ojwang to Central Police Station made public, and all the CCTV recordings in terms of how he was handled there, how he moved from the point of his entry into that station to the exit. Bende gidwaro mondo mi IPOA okas nonro kendo ochiw ler mar kama gisegike gi nonro no kaka yor neno ni oyud ratiro e wi nek mar Ojwang. As a mother, and for all the women of this country, it is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on. But we are not condemning all police officers. We are very particular about these officers who participated in this killing of Albert Ojwang. And we are making this demand as members of the Security Committee in the National Assembly so that these investigations can be thorough, so that these investigations can be impartial, unlimited and unhindered. Kata kamano, jood bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensouda noneno matek e lwet jong'anyo e kinde mano chope kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Bensouda no chopo kuyo gi familia mar Ojwang, gino mane okorwake gi jong'anyo mane seo sirikal kuom tho makamano kendo seo gi kuom riwre gi sirikal chenro mar broad based. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jotije ma Migori dwaro mondo